Erokamano. Gima dwa wacho maduong' e wachni, kachako gi the other day ne waromo gi the CS Mbadi gi CS Wandai. Ne wantie ka Jared Okelo, MP Manyando, Elemo. And I raised this issue and I told our CSS, ni gine masani wang'iyo wangi, mondo gimak luet youths, git create nwa empowerment programs, gitije manyalo konyo rowere. To the CS no nyisa, no wacho maber ni the government does not employ, but the government creates environment ma ji nyalo yudo godo tich. For example, no temo wacho ni economic zone, something special economic zone. The government can create that so that employment can be created. To jowa nyalo timore nade, nyalo yudo tich, which I also supported. Another thing, kadwa address this issue of employment. Sani aneno ka there is export of labor program ma the national government temo timo. Even through CS Alfred Mutua's office as the CS for labor. Anenoka is moving in every county. There are dates that are set. Manyithiwa iromo godo in one place to getimo interviews and they are assured of jobs abroad. Mano gone goko konyoro na kuru chado. Exactly. Mar Kisumu is coming on 21st of January next year. Koro we are also waiting mondo wane ni gini dhiti morenade. Mara Rio, kwa ngiyo universities wagi. If you look at Mount Kenya University, you don't need, they also have programs. Matero nyithiwa mosetieko kata nursing in Germany and Austria. This is a program that is ongoing. Naneno ka my elder sister was graduating at MKU, I attended it. To naneno ka negi wuoyo about it. Manitiere students mano di Germany gi Austria. No land nyaka nyingegi. If our country can, our universities can do this, the better. Another thing, Enmar Tomboya University in Homa Bay. In Enoka, there is also another program, Manikanyo, ma the PS Dr. Raymond Obolo, no chako with the university. Manitiere a number of students, matimo German language. Saninye giseti mopenyo mokwongo mar A1. And we are trusting ni ma nyalo create also a platform for jobs in Germany kanyithiwa godi. At least I know 10 of them. I know 10 of them. Ma anyalo wacho ni this is a true program that is ongoing. Koro on export of labor program taneno ka the national government temo kabisa. And the national government is also working very closely with the universities. Koro universities wabe kanyalo biro kamora chiel. Mondo watem create employment to our people, the better. Yeah. Erokamana inya. Wakili Peter Wasaga. Yes. Walose tije miloso, pachoka, gimoko bende mitero e pinje maoko. Export of labor ni. Jomoko nyarange ni en brain drain. Kata golo joma riek man go pachoka, itero dhi konyo oganda moko oko, to madong pachokae, ok gin gi lony mamalo, lony gintiere godo. To ayudo ka ratio wani malo moloyo jolony madong pachoka e weche mag tije. Sirkal temo kosen mana koko madiponi wawinjo kawuok kuom jogo manyaseo ogwedho kod lombo oganda kod weche magitimo e sirkal.